of pending bills and urge that payments be expedited, but there must be a record. When you want to make a payment in a public institution, there must be origination of a request or a claim. There must be a paper trail. And when the payment is made, there must be an acknowledgement in writing, including stamps and seals. The national government is currently involved in the construction to bitumen standard of the Bondo or Gusu Road and the Godnanga Barober Uhuru Market Siaya Road. They are incomplete sections of our road networks, examples of which include the Wangarot, Akado, Kalandin, Kaelija Road, Rangala, Uroya Bridge Road, Segere, Umina Road, Siranga, Yenga, Sega Road, and all these were commenced and are undertaken by the national government. We hope to take decisive measures with your support, of course, to supply certified seeds and fertilizers to registered farmers in the next planting season during the long rains. We can build modern hospital complexes in at least Yala, Bondo, Ambira, and others in the next 5 years. I have directed that money allocated by this august assembly for buying medicines must be ring-fenced for that purpose. Mano Governor Masiaya James Orengo kanolo sukanyo de chienga manyoro. Kevin Osido I jada ke county Masiaya kata nyoro kanekoro wacho ni koro bitu akodwa ni tire gwenge makanyo tuak makama kaiwinje kendo kanyo tie singo mopogore singo mane uchiu kendo gigo makoro nego bedne timo korka korika luore gi tuak makamano mane Orengo chiu du chieng manyoro gi gino main bende san kaja dak Masiaya kata poni ne county ma Nairobi ka ticho sate more county Masiaya te mede bene counties mamoko makaluo misino kanyo katimore singo kod siasa nyaka sani koro ticho nego beni chako tire koso kinde poni tire mag siasa. Kevin Cleo kamano kinde mag siasa no serumo to ingeni kata kawatimo audit kata nonro mar kaka governors ye osetiyo kata kaka wa expect ni gidhi tiyo gimoro achiel ma anto lomba mogik en ni jogi jotendwa gi te ok nyien e tije mag governors gi. Kineno governor ma Siaya Excellency Mheshimiwa James Agri Orengo osebedo mbunge ma Ugenya mokalo higni mathuth kabisa. Osebedo senator ma Siaya County higni ma 10 chakre devolution chakre. Sani ene governor ma Siaya. Onge gima nyien ma governor nyaka bed ni rito kata ni nonro moro kata ni nitie weche moko ma samoro kia kata workings kata kaka jo county assembly katiyo kata ni nitiere gimoro malichruok ma dang jo piny dwar ma governor ma Siaya kia. The same could be said kata nyalo wacho gima chalo kamano ne governor ma Homa Bay mosebedo nyaka women rep ma Homa Bay County. Nonro machalo kamano bende nyalo wacho ne governor ma Migori kech osebedo mbunge, osebedo senator, sani koro ene governor. The same be wanyalo wacho ne Kijo Kisii, governor Simbarati kata obedo no local location kuma koro no kech mokwongo ne en mbunge ma Dagoretti South. Ayo akanyo to dhi Kisii obedo governor. Amos Nyaribo maja Nyamira Chabe en second term governor majo Nyamira. Gima lichruok masani jotelo gi nyalo bedo ni samoro rito ahinya Cleophas onge nikech gin jogo mosebedo e mikakati tie kuma weche ilose kendo tie kuma chike ilose kendo tie kuma budget mag counties itime. Omiyo an ka winjo gik ma governor ma Siaya wachogo tamor nikech bende gin gik ma ok nyien ne jo Siaya. Tiwinjo ko wacho kata ni ndechni kata roads go gin ndechni miloso gi national government. Mago ma iloso gi sirikal mamalo. Dware ni mondo governor ma Siaya
o concentrate e ndache manyalo wacho ni class D, class E, class C. Mago e ndache ma oriwo mieche mopogre opogre nikech mowacho go to gin highways moriwo kata ma omako towns madongo dongo. Ma samoro jopiny ka ng'ato wuok kata Ugenya nodwa dhi Siaya odhi tiyo gi highway. Nyaka bed ni nitie gimoro malichruok magole Ugenya to tere Siaya kata dwa tere game. But king'iyo yo modwa tiyo godo ko a kata mane ode kodhi e town kata ma Ugenya kanyo kata ma Bondo town ndache onge Cleophas. Omiyo dware ni sama governors gi loso gi jo MCAs to dware ni mondo gichako penyere ni to governors mane nitie ka ang'o manotim manodong' nikech samoro kama wabedo gi challenge mar gimiluongo ni White Elephant Projects. Gigo michako gi governors moko kata gi jotelo mamoko ae tiweyo samoro nikech kaka ne kura ogo kata nikech koro priority dwaro mar ng'amose yierno ok en kuma iwache no. Governor ma Siaya owacho wach mar agriculture kata mar seeds. Governor ma okalo ne ndiere gi project mane county ne konyo jopur ni mi tractor cha to idhi tipur ai governor itichulo siling 3,000 to governor kata county chako mi seeds ma governor wachogo. Mago ok gin gik manyien Siaya. Gima ber kitimo en ni to wang'iyo ni to kane sirikal mokalo ne time kama to sani wan gi opportunity mar mondo waber ngima mar jo Siaya kata mar ngima mar jo Kaluo. Ere kaka wadhi time mar mondo wang'e ni improvement obetie. Sama walose ni Cleophas kantiere kumoro ma bende nyalo mana lero nwa kata ng'aduoge studio koni kantiere chenro mopogore opogore mane gavana machon ochako to noko kete tim kata kano kete tim to ponono ne oko time yo moro makare gimiyo gavana masan bine kata kadonjo gavana manyien der mar kawe gi kama ne gavana machielo chokawe en ang'o mamiyo chenro manyien donjo to machon ka iweyo ponono oneno ni gino mano chakcha ok ni kare koso onge gino modhi konyo go japiny to omenda ma japiny chulo e osuru cha dogino ka podi medo mana tigo e yo moro marach ka gigo mano chaki ok tieki manyine ma podi chako. Mano penyo makare nikech e kuma ne adhiye nikech samoro bende gimomiyo gik mano chaki weyo en nikech samoro budget to amor nikech governor ma Siaya James Orengo chako speech ne kata wacho weche mag pending bills nikech pesa ma pod county ntiere godo ma pok ochulo jogo manotiyo ne county ng'eny kabisa kendo Siaya bende nigi pesa mang'eny moripo bed ni chulo ji. To gimomiyo samoro manotimore en nikech jok mane ochako projects gi Cleophas samoro pesa norumo kaluwore gi budget manolosi gi expectations nikech counties ma walose gi nitiere ndache ma iloso sani to pesa ne onge budget nikech pesa manene okete pesa mano okete ndachni ma specific e budget pesa no bedo samoro diverted. Koro iloso ndara ma onge budget ilose nikech samoro jatelo dware kamano kata samoro nitiere interests moko midwani mondo ji okadhe. Omiyo gimomiyo samoro projects moko iloso to krum en nikech pesa onge nikech pesa mano mi contractor samoro ok noromo to nitiere so many other reasons nitiere weche mang'eny ma samoro miyo kamano timre. Mar ariyo en nikech kaka ne ji ogo kura samoro governor nyalo bedo ng'at ma ok en ng'ama nyalo luongo ni magnanimous yani ok orwako ji te kaluwore gi kaka nogone kura. Koro samoro nyiso ji ni un ok nogona kura koro gik mane wawacho ni wanyalo timo kabisa samoro ok wabi timonu nikech kaluwore gi nudwaro jatelo moro ma ok noyudo thuolo koro nyalo rite mondo bi ting'eni sami nyiso japiny kama to japiny ema hinyore. Pesa usuru cha be kichoko to ichoko ne ji te kech sama kata county assembly pitisha gik ma luongo ni tax laws kande sheria ma jo county dhi solo godo osuru ma bang'e itimo godo on source revenue ok giyier ni unugo kura nang'o unugo kura nang'o. Omiyo dware ni mondo governors ong'i ni to ang'ono kata ka waloso gi jo county assembly nikech county assemblies ka be jomoko nitie oyier gi manyien ne gi onge tam mokalo ka. Dware ni mondo sama gitimo kata cabinets gi to giluongo meeting gi jotend migepe mopogore opogore to gipenjogi ni ang'o manuchako to osegik kanye status report tang'ono ma project ni wanyalo timo mondo watiek godo projects go. To ng'eny counties wa mano ok timre Cleophas. Omiyo ng'enyne waneno ka projects dong' chien
to sama gidong chien to pesa osebedo spent kata pesa oseketie jopiny benye penjo ni to kara kura ni mane wagoyo ni ne wagoyo nango to kara county ni otiyo mana ne jok moko mopogre omiyo dware ni mondo governors 45 days down the line ginyi ni angono manochak status report chalo nadi to kawa engage jo county assemblies nikech kaka koro giyawo assemblies gi state of the county address magichiwo gi sama giyawo county en gima very important nikech kanyo be kama gisete gima anyalo luongo ni legislative agenda sheria majo county assembly kadho oripo bedni support aspiration kata dwaro mar governor manyiso ni ka governor wacho ni wadhi medo solro to ka chik onge okonyal timre nikech chik ema dhi support expectation kata implementation no. Governor nyalo wacho ni wadwa chiwo ne ji thuolo mar mondo wamigi seeds but ka jatend migawo mar pur interest no unge mare to gina gik ma governor wacho but bange to japiny penjere ni to karane na gik miwacho to kwane ka gitimore omiyo ana feel ni gik moko te osewachi to berne en ni jotelo manoyiergi gin jotelo ma ok nyien ni system ni gikawa gik mosetim ka mondo ging'e ni tangono morem ang'o modong mondo gisir gik mane governors ka ochako giriw gi nikech sani beberne Cleophas ni wan gi gimiluongo ni county integrated development planning process madhi mbele sani mano en mpango ma county tiyo godo e loso projects ne e higni 5 mabiro koro giwang'iyo manifesto mar governor cha nowacho no dhi timang'o to bang'e nikech wan gi gik miluongo ni sector working groups jok sector working groups ka apar ma kaka ne daktari Okumu wacho ni wan gi schedule 4 gi functions mag counties sectors apar go imiyo thuolo to gibet piny to jopur penyere ni ang'o ma wadwa timo jopibe penyere ni ang'o ma wadwa timo jo education ka be penyere ni ang'o ma wadwa timo jo roads penyere kamano ae bang'e to gimaj gigi te e gimiluongo ni CIDP emi ti godo e loso budget to bang'e kech be aneno kaka Homa Bay sama gitimo yiero mar jotend migepe most governors luwaroga oko jok manotiyo gi governors motelo of course en gima en adier nikech en gin political appointees kuri be ng'iyo ni to ng'ano manokonya mondo abed governor to ere kaka ne gikonya mondo yiera but dware ni mondo gibet piny gi jogo mosebedo ofise gi Cleophas mondo continuity of development cha obedie kata status report dware ni mondo handing over timre malong'o mondo white elephant projects gi gaps ma samoro nyalo miyo counties wa makaluo kata makisi dok chien mondo wang'e ni wadino gi e yo makare. Erokamano ahinya Kevin Osido kantie kaunti ma Kisumu. Wach mantiere bende kang' wayudo thuolo mar yudo Professor Ben Sihanya pod watemo mana mondo mi ka wanyalo tudre kode ang' wayude kata kamano dok e studio kar ka mondo mi watwak gi wan kae kod daktari MJ Okumu kendo nyalo mana leronwa kiwinjo kaka James Orengo noloso kendo ma gimoro ben misebedo ka iluwo wadarango mana e county ma Masia kanyo mondi kata warengo bende counties mamoko gigo machal kapono ne di yier jotend migepe ka osekete kacha giwinjo pat jopiny ka dwaro mondo mi budget ma counties gi bende ochope moro makare chik wacho nade governors onego bed ni tiyo gi counties e yo machalo nade kachel koda ka MCS mondo gi loso chike gi kachel koda rango kaka tije governors ringo kachel koda chwalo pat jopiny mondo gichok gi kama gichoko gi ka gichwalo ne ka gitwake od bura kach nego bende gitimo gi e yo machalo nade bodhe neno pogruok gi sirkal mokalo ponono erokamano to kaka wacho machako wacho mokwongo ndalo 40 gabechne wan kaka jopiny gimwanyalo wacho otin 45 days tinainya wanyalo marango to jatelo governor mancho seyierne ere kako chako tich to ko chako tich tuarango kod manifesto mano miyo wa ndalo mano campaign to kibiro kaka siami wacho ni anyalo wacho ni the governor any president of the county head of the executive en ma oketo chenro mag development to assembly ben kod functions mage gimanyoro wacho Orengo nyo wacho samanyoro oyawo assembly the third assembly nyo wacho no bro keto chenro maler ma the executive tiyo tijigi to the assembly betumo tijigi but gima important
the two institutions nyaka ensure nusia odhi to the next level. To me, penja ma public participation. Public participation in a very huge topic. But there's a serious challenge in Kenya kai. Ne nyakanene devolution bi nitie gimoro poko timore milongo civic education on devolution. Jo pinyo ng'e gini kod gimo wacho negi, the leaders wacho negi, but civic education manyalo miyo jo piny capacity to participate effectively podoko timore. Kendo wan gi geno no the governors mokawo tich Luo Nyanza nyaka Kisii kwa the national nigi bro keto in place together with the assemblies systems and structures manyalo enable jo piny to understand how they can engage. So this civic education is a requirement in Part 6 of the County Government Act. That secondly, the executive onego tim decentralization mar devolution up to the villages. And this, the Governor Masia in his manifesto, in fact, one of the ministries, Moketo, no say emphasize, and he continues to do so, no bro ensure governance and public participation is effective. Mano very important. Togi maduong kabisa en the executive kagise bedo kod there's CIDP wado wachana. There is one which is existing and there's one which is currently going on. Majo piny have been invited mondo chiw opinion margi. Kajo piny ose chiw opinion margi under the gimilu public participation, which mapoko timore maber. Manto we can say the last 10 years structure ma public participation it may because it is a requirement under Article 10, 174, and that kind of thing. But we hope the new administration, Masiaya, Makisumu, and all our counties, will get a structure in place to ensure your penyo to participate. And once your penyo say participate, I prioritize in terms of development. Then the question mark elephant things system government is not going to be there, should not be there, because your pinko say for example between this sublocation, this village and next village, to get in that's our priority in this financial year. The executive gise allocate, for example now Orengo also he will look into the question of the ward fund. Kad the executive one budget for development, one with these 30 wards to development for this financial year, when you to say 20 million or 30 million per ward. So that your ward man kanyogo, the villages man kanyogo should be made possible, no get to make a structure or make the information or make a time to talk, to discuss and prioritize these issues, because okay, this financial year, this 50 million, 30 million, 1, 2, 3 in that order. Bangman or the executive in the relevant ministries implement that one. The next government mobile, the next financial year, this project can be finished. Gigite, you watch Japan you the kanye, a county catch. Japan you de kama. Japan okay. The first thing in Mondo, depending on who is Japan money go participate. Japan ni include mama, or include muse, or include youth, or include ngano man called ngol, or include the church, or include the professionals more retire, or include, and most likely, or include anybody more that a county no, a village no, a ward no, more year should be encouraged. To what must structure. Japan ka system of evidence tax society to Japan inyiso in advance. In advance mean ndala pargang weno ndala ilendo motelo no kose ka villages osebedo known to administration no because of logistics mag transport financial whatever wanyalo keto village nyalo bedo 2 locations to bedo 1 village then girango a central place I tell me enough notice. I tell me this document make it work and engage God. And Anyalo propose mondo in this government manyen. One of the reasons when you can introduce and you do talk this school.
And again, when we talk about budgeting, that's a resource allocation, don't key where Guinea-Mark budgeting very cost and very difficult to understand. So the administration may be look at simple, summarized details mag budget, including katidoluo, to give you the supplies in advance, and then the leadership mag the villages go according to the agreement. Then Gikao specialists will talk to them, but the PIN includes everybody modak in that ward. But the word sometimes nyalo bedi maduong. Koro ko secret structures to the 2 locations. A ward can be 2 locations, and then the structure is given. And I've got the budgeting processes. January, September, up to February, up to April. So wanyal manajio the administration mawamodo nyumanyen. The budgeting processes and the public pressure will be the key. And I'm happy in the manifesto mara James Orengo. Mano is a lot of emphasis mosekete. Mana kamano nyakora mogejo wantire karkae kod jolony makoro bende watemo mana nonogo ni weche matimore counties gitoki timore yo machalo nade. Governors gibende osetiyo to ka gitiyo nyaka sani tich mane ma omako gi ahinya maduong' ahinya thuolo ni duto wantiere kae wacho ni ndalo nyalo bedo ni chuok to ndalo machuok no nitie governors mamoko mosetimo gik mopogore opogore. Saa 4 mar okinyi ochopo kendo koro sani wakawo yo mokwongo e chenro ni mar mbaka oromo ka waduogo pachi in janeno mar Ramogi TV. Pachi jadak ma Siaya, jadak ma Kisumo, jadak ma Homa Bay, jadak ma Migori, wadhi nyaka kaunti ma Kisii mondo mi wawinji ni untu wacho nade mane tilo mogik wada winjo pachi in janeno mar Ramogi TV. Antiere gi welo ka Kevin Osido Kisumu, Daktari MJ Okumu, wan go studio mara ma Nairobi. Podwa manyo ka wayudo Professor Ben Sianya, wabiro bedo kod Ramogi TV ikete mana kaka wakoywe masani. Ingeni Dhruv en podio wang koda. Enango manyalo timo mondo gimoro amoro obed kare. Ngeching mabiro yie kodi kendo an. Yie mane an godo kuomi nyaka ing'eni koro sani orumo te. Kawuono adhi nyiso jodala ni gimoro amora marach ma initimo ka. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Make chaguos matter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. What type? Become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital Lab. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today
to start using ViewPay cashless. Waseduogo nyako Ramogi Jwang nyalo bedo ni bede sofa set mari kanyo ineno wagoniero kamana ahinya ikete mana Ramogi TV e kinde gi duto wantiere kodi kae ka wakero ni weche manyien matucho man ka gi kae konde duto kama iyudo wa beda mos kanyo kaka remote mari tikan mabor kisekelo Ramogi TV to kore no mana sana wagoniero kamano channel mar mbako unako ni kidieny mar ariyo ni makoro wachako mano tielo mar ariyo tielo mogik sa osekalo kanyo dakika 5 ano rom sangwen mar okinyi kendo koro sani wada mana rango ni gik mage matimore kor gwenge sani e twak mar okinyi makawuono governors gi osetiyo nade thuolo matin magisedonjo ofis ka kendo koro kaluwore gi twak manyoro governor Masiaya kachiel koda tiyo tich mosetimo e thuolo areno chamuma nyaka sani chalo nade awinja ne county Masiaya ni jodak Masiaya to koro wacho nade ka gintiere kar kanyo e county Masiaya awinja ne pach jopiny okanya wuoyo kuom Orengo nikech kawuone kaneno ka opango joge mag tich koro akian mbele to bro bedo nango but ka an koro ka pacha kaka nene aneno Orengo dhi loso sia kae nikech 1 2 3 manyo jachande hapa no setieko koro medna tiyo bidi mondo olos Siaya koro adwa wuoyo gi gavana marwa wadak Siaya ka to buche moko rasanga nokunye bath ndara ka one kaka dodin buchego kata kadi losgi to gilosre gibede yo makare kendo benda akwayo osuru nwa winjo no osuru medo jatelo ng'iwa maber wan johala matindo tindo to koketnu osuru malo ok wanyal koro ne kaka losonwa go mwanyalo dhi kode mbele yo makare nikech tijni koketnu osuru malo to bro hinyo wabro ringo waweye to koro kwane kaka wabro dongre isiachwa kaindi koro mage gik ma mondo ragna to moloyo to yo buche manokunye bath ndara okwanwan gimra mora usara waungo go watin jo piny kaka onego wati to kwane gimra mora koro wakwayo nuko donjo maber to ng'iye kata walange mani Kenya kama ngima mondo bendo konye gimoro wacho ka achiel ni nyocha winjo ni yath no osekel gimoro wacho ka achiel to en adier yadhni okele to okunin governor nyochi lipo ga referral Siaya ka yath okel to yadhno ok nin nikech gimoro apenjo ga pile niere kaka yath nyalo onge Siaya referral to kiwuok to kidhi e kibanda ng'ata achiel tiyudo yadhno to beye makoro ni malo gimotimnwa thiedhowa wabed mangima bas ka yath osebet ji koro ngima koro gimoro biro timore to gima biro kwayi achiel nyocha ni chungo gimoro amora mar pesa we chunge gi kinda wadenyo atieko we chunge gi kinda osiepna en gavana marwa maber kendo weche na mitni kata ka winjo kowuoyo gik mowacho gik mabro konyo Siaya wa kai to gima pod lich referral pod kidhi to dhi thieth ibeti be to kichopi gine ne tiwacho nini no computer emondiko bill to kata gimotimni onge panadol emimuonyo koro kanya kwayo gavana mondo rangi referral hospital mondo wabed gi yien wabed gi thieth maber mondo wabed kama maber lakini weche ne kawacho kata news ka winjo saparsani beyo matek kama kotimo gima wachono wadhi maber warito gavana gi chunya achiel wang'eno dhi tiyo maber ero kamano aneno kochako chafulia joma nolal gi pesa jomibadhi molal pesa stadium aneno ka otemo ng'iyo kuonde mofisadi nitie mondo mi olos koro kaka aneno ka kochako ka kodhini to obro tiyo mak mana kolegeza kamba mbele kuro but kodhi ka kodhini to aneno obro tiyo kendo watemo kwayo mondo otem igi joma lal gi pesa county kabisa mondo pesa jopiny otim maber kaka jopiny dwaro aneno kochako chunge go piny kokele go malo to yor ko hospital koni orangnwa ahinya kaka nyocha wacho ni yath osekelo ni osiptande owuoth nyaki osiptande no wacho no kele yath go oranga dier ka be yath go tiyo yo makare kiko kela to jwango gi to daktachi bro tiyo go yo mok kare owuotho korango to be gitiyo mane wach madawacho nikech yath no engima ma dhano ero kamano
Mano pat joda ke county Masiaya kendo kapok wadhi e county machielo da mana winjo mapiyo kuom Kevin Osido ka nitie county ma Kisumu. Kevin Osido ka winjo yo makare nitiere chenro mopogore opogore mag county. Ma kiani ni gino maringe county Masiaya, Kisumu, Mabei, Migori nyaka Kisii koso oyo. Yuak en mana macha yedhe osiptende mibadhi kachiel koda kech ma oganda moko bende medo mana yuak. En ang'o matimore? Mano timore telo machon masani onego beni bedo gi lokruok e telo manyien ma governors modonje telo mokwongo kata governor mochope telo mar ariyo e county ma Kisumu. Kevin. Erokamano Cleo, kendo awinji yo makare kabisa. Gik machando jopiny kaka nawacho gin gik ma ong'ere kendo kata ka wang'iyo kaka county governments gi kata sirikache mag loch gwenge ok gitie gima nyalo luongo ni vacuum, manyiso ni ok giti ke gin giwegi. Gitiyo e tudruok mopogore opogore kech wan gi chik miluongo ni Intergovernmental Relations Act ma bende konyo sirikache mag loch gwenge mondo gitudre gi migepe mantiere sirikal mamalo. Omiyo kata kiwacho weche mag kech emomiyo waseneno ka kata counties mopogore opogore nitiere task force moselos gi Council of Governors kod sirikal mamalo ma jakomne en jalup president Rigathi. Koro king'iyo gima gitimo en ni gitemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyre gi county governments mondo burden mar kech, burden mar issues mag thieth kata health kik ne ni ena tij county. Of course by constitution to mago gin functions agriculture, food security, health largely devolved, gin tije moripo bedni tiyo gi tije mag sirikal mantiere counties kata sirikache mag loch gwenge. To gimomiyo national government donje en nikech wan gi pesa wuok national government, but dware ni kaka josiaya wacho kendo jo counties mamoko bende wacho, governor katiba omi thuolo miluonge ni chief executive officer. Manyiso ni ene mong'iyo ni to an kaka jatelo mar county ni ere kaka nyalo keto gik moko mondo bed mayot ne jopiny. Kech ng'eni kata mana kaka josiaya wacho ni tax kata osuru omedi, national government ok ochuno sirikal mar county mondo ket tax maromo nang'o. Nitie gimiluongo ni on source revenue, pesa ma county government owuon ere pesa ma osolo kata moloso oko mar pesa ma wuok e treasury kata mwaluongo ni equitable share, pesa ma imiyo jo county governments ka wuok e sirikal mamalo. Omiyo yuak ma jopiny wachogo gin gik madware ni mondo jotend counties wa owinj, kendo gini to sama watimo gimiluongo ni budget, kech sani counties almost by the budget process ose-release gimiluongo ni finance bill ma gitimo godo proposals kaluwore gi gik ma gidwa tax ma gidwa keto, osuru midwa chul kata gi gik midwa tim. To bang'e isepenjo miluongo ni public participation, ere kaka jopiny nywakore kendo biro kanachiel mondo gibe giketie dhoggi kata duondgi mondo winji. Dware ni mondo jopiny otim gima mar ariyo ma en public participation, ni gigo kosendiki to wawe wacha ni governor ni loso maber kendo gik miwacho gin gik mabeyo, mago political statements, but mondik e tool mar sheria cha, nikech finance bill en sheria, ene gimitiyo godo e keto into effect gik ma governor wacho. Ae bang'e to county executive member jatend migawo mar pesa kawe to tere county assembly to gi discuss kata ginonre wiye. Koro japiny dware ni mondo oti gi jogo mane gi yiero magin MCAs. Inyalo ndiko memoranda documents, inyalo ndiko barupe mar mondo duondgi owinjre e weche ma kaka cost of living kata nengo mar gik mopogore opogore ma jopiny tiyo godo. Nikech Cleophas kokotime kamano to japiny bro wacha gigi, but bang'e budget iloso mawe yuak mar jopiny oko. Nikech adieri to en ni ngima mar dak sani odhi malo, kata kwang'iyo mogo beche ni malo, kwang'iyo mo bende oidho, to magi gin gik ma samoro county government nyalo mana mitigate kobiro gi gik manyalongo ni economic stimulus packages
manyiso ni kaka jopur Kamano. gibet kanachiel to giwinjore gi county ni aere kaka county nyalo konyowa mondo wayud chiro mar gik ma wapidhogi. Ere kaka county nyalo konyowa mondo watim value addition. Ng'ama pidho kata mana rabolo, ere kaka county nyalo konye mondo o package maber. Ae bang'e gikonye oyud chiro, odhi ouse e nengo mamalo kata nengo maber mondo oyude pesa moro. Kamano But Kevin. jodala wa onge ni onge chiema county biro gi pesa ni poga ne ji. Dware ni mondo wadonje wa participate mondo duondwa winjre. Kendo e duol ma winjore kamano wada winjo duol mathoth ma puntiere kar kacha. Gigo ma imulo kanyo gin gigo ma ngima ahinya, gigo malong', weche mag thieth, weche mag pur gi moko bende mantie alwora kacha. Wada ni wawinja pach jogo mantiere county mopogore opogore. Koro kwawuok e county ma Siaya mondo mi ka waduogo wantiere ka gi daktari MJ Okuma bende wada winjo pache kotone kod midhiero ma governors machon ne kale ma koro governors manyien gi bende koro oyudo e counties gi. Ere kaka inyalo tiekgi? Mokwongo sani e county ma Kisumu. County ma Kisumu gino mosebedo kacha ka timore en governor manyien, pod en governor mano manyachon en governor manitie kanyo machon, mano governor ma koro tiyo e tam mare mar ariyo, governor Professor Anyang' Nyong'o. Wawinjane koro kaka Millicent Adhiambo ka ni Kisumu, kama wuok ire kanyo warange ni jo Mabei to wacho nade, to kwa wuok e jo Mabei to waranga acha jo Migori ni wacho nade okinyi ma kawuono. To motelo ne mano, we waranga ne sane ni Millicent date meyo machalo nade. Millicent bang' nota tuak e county ma Kisumu kanyo. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi, kuma bende kaka wang'eyo ni twakwa ma kawuono otenore kod tije ma governors osetimo. Oganda wan go kae bende dwa nomiwa pachgi otenore kod twak ma kamano mondo ginyiswa ni to governor masani en governor manyien, to be en e governor mane osetiyo higni 5 mokalo. Osetiyo machalo nade, to sani bende kako duoke e tielo machielo ni endi, gin geno mage ma gin godo, magineno ni kata bed ni governors osetiyo kaka ne osingo, bende nitie kuonde mapok omulo magigombo ni sani moduoke ni endi, gigo mtiere magidwaro ni otim mondo mi ochop singo mag dongruok kata lokruok mane osingo oganda jo Kisumu. Nikech sani oyudo ni nyaka ne duoke e tielo mar ariyo, governor ne oseyiero bende jotend migepe ma bende odwa noti godo oneno ni ochwalo dongruok kaka nosingo oganda jo Kisumu. Machiegni nyaka rumoga jwang' mondo mi koro achiel kachiel kwan pa jopiny kowuok e county ma Kisumu mondo mi ginyal lero ni to gin gineno ni governor margi Ngire Peter Anyang' Nyong'o osetiyo machalo nade. Ang' nachak kodi mana mapiyo piyo king'iyo kamera, ichako gi nyingi tinyisa ni kotenore gi twak makamano. Governor oduoke tielo mar ariyo, osetiyo motieko higni 5, sani kendo oduoke en gi another 5 years kata higni 5 kendo mowinjo be ni otiyo. Jotend migepe be noseyiero modwa nokonye tich e higni 5 machielo. Ginyalo wacho ang'o kipachi? Mokwongo iluonga ni Peter Dero, aja dak ma Kisumu ka, adak Nyalenda. Anya wacho ni governor marwa Peter Anyang' Nyong'o osetiyo kaka nyalore kendo osetemo tich kaka governor. Waneno ka infrastructures osetiyo maber e Kisumu ka. Waneno ka Kisumu yore ok rich ahinya kaka chon. Osetiyo dhano tok bed 100% ka. Dhano nitie ma samoro inyane ni tiyo maber, samoro inyane tiyo marach. Kikor ka kora to governor Peter Anyang' Nyong'o osetiyo Kisumu ka miwacho tich ne nenore. Kech kwa dhi sasa ni dhi Russia hospital sana okinya koso yath Russia, kidhi district hospital okinya koso daktari, matini osetiyo. Skunde wagi be ECD gi okete level moro ma ni malo kabisa. Koro wan wakoma na pech gi pwak ne governor marwa Peter Anyang' to koro kwene sane moyiere tielo mar ariyo ne owe wach mar muko ji, muko gi kimuko gi me gik mwachamo. Kidwa ni muko jo wate mateni koro idwa ni negwa wate. Mamano be wabro mna kwae ni kiko muko jo kalore ge ministers moyiero otemo, lakini gimo kwano ni youth onge mobedo represented kata chiel. Okawe youthewa be okete groups moko ma nganga mambele kaka machalo CS nego. Okete youth otie e department opogore. Kichwane no ka groups gote oketo mna jo madongo maikgi dhi mana 70 60 kwano jaiga 40 mane ringo kode kaka konye kwa kura. Mano kwa nyisi ni the next time oteme o mixeji
ino kata kane mine mabe ywak ka mia achiel kende moyier CS kuom ji 10 ok otimore maber kwakwai mani pod ene motelo lakini oteme okete ng'ato ka ng'ato e kiwango moromore. Erokamano. Erokamano ahinya. Okay, an iluonga ni Master 001, an adak Nyalenda ka, to achiegni kendo go ofis Gavana Nyong'o. Mokwongo ada miye poch gi pak kuom higni 5 mosetiyogo. Waseneno gik motimo. To kochako tich ni waseneno koyiero ji e sisi ne moyiero ji mopogore opogore, to an gi pacha to nadwaro ni nitiere kaka youth bedo represented. Ok aneno youth mora mora mano bedo represented, mano number 1. Kachaka ng'iyo regional balancing mitimoga. Ok aneno ka jokano okomi kamoro magi county kacha, kora kiane gi paro nang'o. Meanwhile, wadwaro ni governor kaka imedo tiyo, wakwayi gimoro achiel wan kaka youth. Wan nitiere parks moko mani loro kaka sport ground, Victoria Park, wakwayo ni yawnwagie. Nitiere jogo picha moko mabiro go picha, nitiere jomoko manyalo biro yueyo. Parks go konyo ji e yore mopogore opogore. Koro governor wadwaro ni mane mitimnwa wan kaka youth. Meanwhile, parwa. Erokamano ahinya mana mapiyo piyo. Erokamano ahinya, iluonga ni Shemo Chuodho, ajakom ma Nyalenda boda. Mokwongo dago ergone ngire erokamano kendo kuom dok e telo ndam mar 2. Maduong' madawachne ngire ni mwaka mokalo kata tamne mokalo notemo tiyo nikech noyudo ka Kisumu ni kama bor. To kuma koro ketowa Kisumu makoro ler ni mbele. Onego beni ler to pesa ni mfuko. Wadwaro ni o employ yudhe mondo yudhe be otie county ka. Mar 2, ang'eyo maber ni seche miloso sirikal mar county government ma Kisumu nyaka wabed gi region balancing. Wadwa ni okaw jokano gi jo Kisumu oti kamoro achiel. Pogruok moko mwaneno kuonde moko ka kikwane Kisumu ka. Mar 3, ni ngire seche makoro odokne. En ne nyaka oti matek mondo we legacy ne Kisumu. Machieng' moro ka ng'ato biro kawo kare to kawo kare e ongang' kong'e ni oseket Kisumu kama. To kiwe mano, Kisumu duong', to kwadwa ni wabed ka wahangaika ne tich. Tich wane ma waloso Kisumu, ng'ato ok bia Nairobi mondo losnwa Kisumu. Wan jo Kisumu, jo andaswekre, jo boda, jok matimo biashara mopogore opogore, gi jotich matie county government ma Kisumu. Wane ma waloso Kisumu, koro nyaka wager Kisumu, waket Kisumu chung'. Mogik, daher nyiso governor ni sani kotiyo to nyaka ong'e jopiny gi wang' maber. Nikech koko ng'iyo jopiny gi wang' maber, to kata gik 100 moseloso Kisumu ka higni 10 makoro dhi tieko. Nyaka obed nong'iyo jo Kisumu mondo kowuok to chieng' moro ng'ato ne wach ni onego bed ni tiyo kaka governor wa mowewa. Aonge mang'eny dakwa jopiny ni wariw lwedo wami governor teko mondo tiwa e yo mowinjore. Erouru kamano. Erokamano ahinya. Okay, thank you very much. Thank you very much. My name is Vincent Wando Kwako, a resident in Kisumu city for a period of 10 years now. What I want to say, I want to thank the leadership of Governor Peter Nyong'o. For example, we have some areas of which he has touched, the areas of importance. For example, the removal of garbage at Mega City has enhanced the cleanliness of Kisumu City. And Kisumu City is one of the most important cities, cleanest cities that most of the people would like to visit. Professor Peter Nyong'o has done much. What I also want to urge him is that he should try enough to ensure that he supports youth and sports so that Kisumu City talented people should move forward with no problem. Thank you very much. Thank you so much. Mogik, Madam Pio kaka governor osetiyo. Okay, ani luonga ne Jose gi nying mang'era go de Kisumu County ka. An gi weche mathin, weche 2 kende. Mokwongo anyalo duoko erokamano ne governor gik mosetimo Kisumu County. To adamer kwaye ni mondo mi Kisumu County duong' ochakore nyaka Seme. To seche motimo gik moko ma itimo mag county ber kochako ng'iyo from nyaka Seme, ok within town kende. Mondo me at least king'iyo the cleanest town kata king'iyo gik moko ma governor osetimo to ichako ng'i from Nyakach, not within town kende. Secondly, anyalo kwayo serikand Nyong'o ma sani governor wa masani mondo me
seche mo yiero joge moda tiyo gono endo kiko neglect jokano magi gin bende gin jowa monego bende riwo gi kanyakla mondo mi gikel pachgi kamoro achiel. Mogik ada wacho ni jo leaders mano yiere Kisumu County te wakwaya kaka wan jopiny kete uru politics aside mondo mi watiuru gi sirikal mamalo mondo mi okelnwa development piny mondo mi wageruru Kisumu County. Ero kamano. Mana kamano nyakora moga jwangi thuolo ni endi kaka isewinjo mago moko kuom paro ma bende owuok kuom oganda mawuok Kisumu e lo oganda duto ka bende gima giywago maduong' mondo mi okel kony marom kata ka indiko ji e tich to gavana mondo mi otim gima kizungu denjo ni regional balancing. Machielo bende gidwani kony kata dongruok mar kaunti ma Kisumu oyar bede ne ochop oko e kuonde ma idendo ni reserve kata rural areas. Ka kamano giethulo ni akoro moga jwang mago wech mabede pod wamedo twake giethulo ni endi ang' na sus kodi ng'wech nyaka e kaunti ma Homa Bay kuma bende nyawadwa Ali Abich ogotach kendo nyonore rito gi liyo mondo mi en bende ochwal nu nyime paro mag oganda mag Homa Bay mondo mi ogonwe mbaka kaka bende gavana makono sekotiyo. Ali Abich ka iwinja kamora mora ma intie abolo ni oporo gi elak sechegi. Ero kamano Millicent Adhiambo ka iwuok e kaunti ma Kisumu achiel kachiel wabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay ka indie kaunti ma Homa Bay ka mana kaka idhi nyime kod go mbaka kod jodak ma Kisumu Homa Bay ka indi bende wadago mbaka kod jodak e kaunti ma Homa Bay ka indi e pachgi kalore kod chenro mag dongruok ma osebedo ka dhi nyime e kaunti ka indi nyaka ne gavana mar ariyo ma Homa Bay ka Gladys Wanga chamuma mar apisi tarik 25 dwe mar 8 higa ni endi jodak ni ka endi kendo odwa penjo gi kalore kod singo mane gavana ogolo ni thuolo mar odiochienge 100 kodonjo ofis gin gigo eko mage mobiro kete maino mare mar konyo e bero ngima jodak e kaunti ka endi kamoting'o bero sekta mar thieth, sekta mar pur, sekta mar ohala kaachiel kod weche mag pi ma bende osebedo ka chendo e boma ma Homa Bay kaachiel kod kuonde mamoko. Bende odiochieng' manyoro ne oneno ka gavana ne ogolo listi mag jotend migepe mage ma obiro tiyogo po ni MCS e od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay ka endi obiro puodho gi ayanga bang' kane osegolo listi mare ma jotend migepe kaachiel kod apisas mamoko madito ma kaunti ma bende biro konye e chwalo ajenda mage mag dongruok mano miyo jopiny e kinde mano timo kampen ka ok aketho san ka kod moko kuom jopiny mwadago mbaka neno ni to kuom thuolo ma gavana osetiyo nyaka sani gin giseneno ka chenro mag dongruok odhi machalo nade to weche mage maginyalo wacho kalore kod tich mosebedo ka dhi nyime kaachiel kod welo mane otim odhiambo manyoro mane gavana oketo ayanga moko kuom jotelo goeko madower mondo konye tich e chwalo ajenda mage ne jopiny e kaunti ka endi machiegni abiro chako kod nyingi ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kuom thuolo masani koromo ndalo 45 gavana osetiyo machalo nade. Erokamano jafwambo aneno ni gavana ochako maber kendo rang'iny mano ochako go tich miyo wageno ni odhi tiyo maber nikech thuolo matin mano ochako ne waseneno ka lokruok moko yudore. Kuom ranyisi waneno ka apaka waneno ka gundruok ma mtokni kata matokni kacha waneno ka sano oseyar kendo waneno ka iketo kuonde ma geche nyalo donje to nyalo wuok maber. Maro ranyisi moko. Mar ariyo waneno ka sekta mar pi waneno ka nosechako domo ko yaw fuond keto jotelo manyien manyalo konye mondo pi obede e town ma Homa Bay ka gi Homa Bay kanyakla. Waneno ka hospital kuchocho be waneno ka gavana marwa kuom ndalo mano chako waneno ka hospital kacha waneno ka kuonde moko imuko igero waneno ka chenro nitie makare. Omiyo wang'eyo ni gavana wan gi yie ni ochako maber kendo kako dhino onyalo tiyo mokonyo oganda ma Homa Bay. Kapok awedhe nyoro ne okogolo list mag jogo eko madower mondo obed jotend migepe mage kod apisas mamoko madito madwano otiego e piny owacho mare. Pachi en ang'o kalore kod lendo mane ogolo nyoro kalore kod jogo madwano otiego kaka bu jotend migepe mage? Waonge wach nikech gavana kaka ng'ama koro kawo telo mar Homa Bay en gi teko momiye gi katiba mar yiero jotend migepe gi jogo manyalo konye mondo odeliver kaka nosingo ne Homa Bay. Omiyo migepe manya oyierogo wa believe ni ong'eyo jomo yiero ong'e nyalo margi ka jogo nyalo konye wambo moro wan gima duong' dwaro tich mondo tich obed maber. Erokamano. Ibiro chako nyingi ting'iswa ni kuom thuolo ma gavana osebedo ka dhi nyime kod chenro mag tich osechalo nade kalore kod chenro mag tich mopogore mosebedo kotimo nyaka nochamuma kaka gavana mar Ariyo kaunti ka. Erokamano gi nyinga an Paul Oswago ajadak Homa Bay. Gavana ochako tich maber. Ka ng'iyo for example an jadak ma Sauri yako. Ajadak ma Sauri yako. Kanyo nja pichende
kuom juma manyokalo ni waneno ka sani pikore goyo weche mag thieth nowacho nodhi ndalo 100 odhi loso weche mag osiptal asaneno ka osekuny foundation osiptal district kaja mano ber to aneno ka taon nyocha noyugno sani alwora mar taon kiwuotho yudo ka taon iyweyo taon ler kidhi e stage gacha yudo ka bus park mochomukore cha iloso kamano gi complain madang awach kaka jadak Homa Bay ministries manoyier nyoro kaka Paul ato kamor kode e wing mar deputy governor marwa Joseph Oyugi Magwanga wingwa kaka wano joma johera mag Oyugi nikech gini ne 50-50 anno ka en 50-50 joge mana professionals man wawuothogo ok aneno kata chiel manyingo obedo menson e ministries go to wan kaka yudhe laso officers oyier nyaka ken dedeka mano ber governor notimo partner deputy governor apenj to in joge ni mane wuothogo gito gin kanye e post manyichiwo an kaka Paul kanya complain erokamano bende kapok aweyi kendo ichako chako gi nyingi ting'iso ni kuom thuolo ma gavana osebedo ka dhi nyime kod chenro mag tich nyocha osingo bero ngima jo Homa Bay ka sectors mopogore tich osetiyore nade kuom thuolo ma osebedo ofis kaka gavana erokamano nyinga en Oduya Dan Kano Mondi ok ada wuondo ng'ato ok ada wuondo jasiasa gavana ne owacho maler ni within 100 days boyudo ka osetimo dongruok achiel ariyo adek governor nochako fail from the first day mare mar donjo ofis mae governor e piny ni motiyo gi 22 million e swearing in mano tich marach kendo tiyo go omenda marach to tens adek ema nokele swearing in mano tiyo go omenda japiny marach governor ochako nyiso jo Homa Bay ni omo yath ma cost 60 million e piny mangima onge lori achiel manyalo ting'o yath maromo 60 million to lori ni emoting'o gloves lori ni emoting'o trust condoms lori ni emoting'o panadol lori ni emoting'o tinyiso wan lori achiel can cost nyating'o yath ma cost 60 million tich marach amuoma e wach stage quotation momi stage pesa mobedo allocated ne tich mar stage is too much yes mano pa e wach mar yiero ma jotend migepe mnyore nyalo wacho kaka ja Homa Bay yiero ma jotend migepe notim governor notime sama governor ne time ni okawo the hired people Jaka Kimba is a hired person Salmon Obiero a hired person so onge tich maneno ka governor osetime e ong'ala maber kako nego ti an kako doya mane kaka nene kapok wadhi e kaunti ma Migori achiel kachiel mana matin osetiyore nade kuom thuolo ma gavana osebedo ofis erokamano an iluongana Mala George ajadak ma Homa Bay e thuolo ma gavana Gladys Wanga osekawo tich osechako tich maber to gima kwayo gavana Gladys Wanga kaka no ayiere mondo mi otinwa olunwa yore mag pi pod chandowa Homa Bay kiwuok idhi Kogelo jodak ma Kogelo hinyore gavana yilonwa pigno mondo pigno otemo donye jopiny mane gima nyalo kwayi gavana to tich chako maber pachi kalure kod yiero manotimo jotend migepe kod apis mamoko madito ma odwa tiyogo e piny owacho mare jotend migepe kaka gavana nyuro nolando jotend migepe mage okanyal pingo kendo kaka noyierogi ene mong'eyo kaka noyiero jogo to gima kwaye ni oketnwa kaka noseyierogi wadhi ng'iyogi ka ginyalo tiyo maber gi ti to akwayo ni koyie to pare joma noringo kode ahinya jondhiwa omiwa gima nochikowa erokamano erokamano mano mana moko kuom paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka nigo ka ging'iyo kaka tich osebedo ka dhi nyime nyaka ne gavana chamo ma nyaka sani ka gigolo pasgi kalure kod tich mosebedo ka dhi nyime sectors mopogore kod welo manotimo dhiamo manyoro kamano oketo jotend migepe mage ma koponi assembly obiro puodho to biro tiyo ayanga ka jotend migepe piny owacho mare kaachiel kod apisas mamoko madito ma bende biro konye tich e piny owacho mare ka ok kamano to wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama jafwambo wadwa Joma bende dhi kod nyime gi twak makamano mondo giwini to jo Migori to wacha ng'ako kalore kod tich ma gavana Ochilo Ayako osebedo ka timo nyaka nochamo ma mar apisi Joma kiwinjo ata nyalo chako kawogi kanyo erokamano Ali Abich awinji makare kowuok e kaunti ma Migori ka bende wanyalo paro kar saa 5:27 ma tarik 25 mar dwe mar 8 mar higani gavana no ma Migori Ochilo Ayako kaachiel kod jalupne Joseph Mahiri ne ochamo muma kaka gavana ma Migori ka bende kinde nyasino nitie singo mopogore mabende ne gigolo ne oganda e kaunti ma Migori ma gidhi timo e sectors mopogore kaka mano mar thieth mago mag pi mago mag apaya mago mag lupo kaachiel kod mamoko ka bende mage mokuomgi bende oganda e kaunti ni osebedo ka okete wang'gi ni to gigie bende gidhi chopo kaka gavana owuon ne osingo
kinde osekalo maromo ndalo 30 kod bathe ka bende idwa ng'ine to nyaka sani gavana bende osechako timo moko kuom gigo eko mane osingo oganda e kaunti ma Migori. Antie kod oganda ka mondo wakaw panyien to nyaka sama wuene gavana Ochilo kaachiel kod jalupne Joseph Mahiri bende gisechako timo gigo mane oganda osingo negi. Tang'o ma gino ni koro nego tim mondo chenro ma gidwarogi ochopi no makare. Miya thuolo mondo awuo kod moko kuom oganda. Adwa ni mondo achak kodi. Gavana ma Migori Ochilo yako nyose chamo muma. Kinde osekalo maromo ndalo 30 kata 40 nyaka sama wuene. In kaka jadak e kaunti ma Migori, chenro mag tich to ahinya kod gigo mane osingo ne oganda. Gigi yende bosechak timogi be nitie mosetim. An mokwongo gi nyinga iluonga ni Barak Okinyi, ajadak mar Migori, aja bodaboda maka. Nyaka nyocha ne wayiero Ochilo pod muda kodhi mabor ningech pok opango kata mana cabinets mage mit wang'eni ng'a ka ng'a mochung' e sekta kila sekta mondo mi wachom ni ka pok wanene ber mak mani ka nodonjo to noyudo ka wan gi rem mar pi Migori kendo ne pi onge adieri. Ochilo nokawo pesa modhi oling'o e weche mag pi. Sani pi nitiere Migori nyaka kumoro amora nyaka e chope. Miyo wago erokamano ahinya nikech waseneno lwete kosechako tiyo. Mar ariyo, wang'eyo maler ni Ochilo dhi tiyo maber kaka nopangonwa to nwakwaye nikech pi onge kata reserve pi machalo kaka boreholes oningo bed ni ketonwa e reserve. Weche moko machalo kaka irrigation schemes oningo bed ni timonwa kuonde machalo ka dem. Weche moko machalo kaka ginene yaw yewni oningo bed ni kunyo. Waeto weche machalo kaka hospitality bende wayudie yedhe gi weche moko matindo tindo. To mago gik moko wanyal complain gi sani nikech adieri ma Nyasaye pod ok waneno rach Ochilo madwa wachi. Ochilo en ng'at ma work smart, odhi tiyonwa maber kaluwore gi kaka nwaneno kochako tiyo. Gope be noyudo e kaunti kanyo seche manodonjo ma ok nong'eyo ni gin gope aina mage, ne pod onono kendo pod nong'iyo kaluwore gi kaka nodonjo. Nyaka nokwongo ng'ini to mane tichake gi kanye to koso gowi no nokawo to onyam koso notie sekta mane emomiyo nyaka nokwongo bed mos mokwongo ng'i Ochilo biro tiyo maber. Kachiko kodi ne sekta no mar bodaboda, nitiere singo ma bende nogolnu. To singo mane manogolnu to bende gisechopo kata bosechop singogi? Singo manogol aparo ni nyocha ogol tije mag jo bodaboda go to nyocha ochako ng'adgi lakini gidhi wuok muda mwadhieni. Gima atemo wacho ni jo bodaboda ibro ng'adgi riside. Nyocha oseluongowa mwawuoyo idhi ng'ad siling 50 kar mondo miyo ng'ad 100 nyocha odwoko chien. To jo bodaboda giwegi ema biro timo tijego. Makata an mantiere kani aparo ni abiro bedo ng'at mang'ado risit miyo chunya mor gi weche mag Ochilogo. Erokamano, we akaw pacha ng'ama chielo. Adwa ni chakne gi nyingi. Singo mane maduong' ma bende inyalo paro mane gavana nosingo ni kaka ja Migori ma bende sani osechopo kata pok ochopo? Gi nyinge na iluonga ni Martin Omundo, aja dak ma Migori, atiyo tij bodaboda stage. Singo mane gavana osingonwa nowacho ni odhi chulonwa piny, osedhi ochulo pi. Mamano osechako tich already. To gi seche gi dala ne be waneno kiloso yo nyithiende ni tich dhi mbele. Mak mana ni wan kaka jo bodaboda wadwa no mi wawang' ni wan mwachok receipt nikech kwa choko receipt ko biro yudo tich mayot. Jo kanjo buogo waga kubiro. Koro mi wan sector mar receipt owenwa wan kaka jo bodaboda wan wabiro choko pesa twateri office ondikwa kanyo. Okang'eyo kiwuoyo weche mag choko receipt. Ywak osebedo e kinde mokalo mang'eny ni samoro omenda ne ichoko tok chopi. Ang'o mineno ni in monego ichok receipt? Ang'o monego tim mondo omenda michoko madiher mondo ichokgi ochopi kendo tim tich monego tim n'oganda e kaunti ni? Gimomiyo gima daher mondo mi wan mwachoko omenda, nye waseyudo ni joma nye choko omenda gi kigikire kokwayi 100 to ionge 100 to koni ni miye 50 to 50 kimiye to kondik ni risit osoyo. Mae momiyo pesa lal e kaunti ma Migori. Omiyo wadwa ni kwasolo pesa wan kaka jo bodaboda wagolo osuru nikech wan bende kwagolo osuru ne kidhi losnwa yoregi. Kachiko kodi awinjo kanya wadu moroso wacho ni pok oyie jotend migepe. Offices moko pok olos, waseno moko kaunti kaka Homa Bay oseyier. Be uneno ka gima machal ka gima bende nyalo thiro weche mag tich kata keto gige tim? Ma nyalo thiro weche mag tich nikech seche ma pok oyier yini onge kama nyalo chiko ni kata wadwa claim ni ka kethore. Omiyo ne wadwa ni oyiernwa gi mondo wang'e ni kwan gi kwayo moro amora to wang'e office mwadonje e sechego. Erokamano, nitie idwa golo pachi achori machiegni nyaka sama wuone gavana ni mane yiero osetiyo nade? Erokamano, an iluonga ni Lisa Janabi. Gima wacho ni gavana mana yiero gi sani, minister noseyiero 6 to modong' pok nomiyowa.
Koro gisani gima gavana osetimo maduong' en mana pi. Ema gavana nosechulo jopower gowi manodong'. Ema koro sani wang'iyo ni gavana to nengo tim ang'o gi sani tich mosemiye ni. Koro gavana pok oyiero ministers moko. Mane gima warito maduong' mondo wane ni gavana ni to dwa timo nwang'o gi sani nikech minister koyier koka tich nyalo dhi mbele. Kapok oyier minister to tich ok nyal dhi mbele, tich pod ochung'. Koro pod warito ni gavana mondo go nying jomo yiere gaset sani mondo wang'iyane ni kaunti ma Migori ok odong' chien, embe koro oywa mbele mondo wati tich maber ma wadwarore. Mano e kaka aneno ni gavana na to chiegni tich ako tich. E tije ma pok ochako chani. Koro agone gavana erokamano. Omiyiero jotelo modwa tiyo gogo mondo wanene kaka wadwa dhi mbele. Erokamano. Erokamano wakaw pach ng'amo gik dakika machuok. Nyaka sama wuoy ni gavana ni osetimo chano tang'o madier ne mondo tim mapiyo piyo. Mineno ni ok onego deki kapok otimo. Erokamano, an nyinga iluongo ni Clinton Otieno Uda. Atiyo po area ma Posta ka. An gima nyawacho ir jatenda maduong' ni otim piyo piyo ka kaunti moko timo piyo piyo. Kami moko osapango cabinets, ng'at ka ng'ato osang'eyo ma kata kijapeng ting'e ni osaindiki tich kata podi. Kech dwe osadhi gi bathe monego gik moko 2 adek osachakore timore. Kech jopiny kwano dweche. Erokamano. Erokamano, mano mokum pacho ganda e kaunti ka otende ko tich mabende gavana Ochila ko jalup ne osetimo nyaka nye yiergi. Kabinjo ka ywak margi maduong'. En ni mondo koro pang kata ma joten migepe mabende koro nyane weche mag tich koro time yono makare. Giwacho ni nyaka sani goking'ere to ng'ama gidhire ka gidwaro weche mopogore opogore e migepe mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kowuok e kaunti ma Migori koro teri nyaka e kaunti no ma Kisii kama nyadwa Crispin dhimi mathoth kawuok e kaunti no. Erokamano ahinya jo jawinji kantiere e kaunti ni ma Kisii kama odiochieng' ma kawuono bende waloso kaluwore kod chenro ma gavana oseketo chakre ne yier gavana ma kaunti ni Mano Simba Arati. Ang'o gini ma jopiny oseneno ma degi wuoye e wi loch manyien mar gavana ni ma kaunti ma Kisii Mano Simba Arati. Niko tu hapa na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kisii. Tunataka kuanza na wewe hapa, utatuambia unaitwa nani, kisha tuambie tangu gavana wa kaunti hii Simba Arati achaguliwe, je, umeona mabadiliko yoyote katika uongozi wa kaunti hii? Kwanza kabisa kwa majina, mimi ninaitwa Evangelist Gilbert Chesoni. Mimi ni mkaaji wa Kisii County hapa na ninafanyia kazi yangu hapa Kisii. Tangu Our Excellency Paulo Simba Arati achaguliwe kaunti hii yetu kwa mwezi mmoja uliopita, mimi kitu nimechionea na macho yangu ni usafi. Hapa ukiangalia katika jiji letu la Kisii, takataka ilikuwa ikitupwa kila mahali, ilikuwa imejaa, lakini ukiingia Kisii saa hii unapata ya kwamba takataka haiko. Watu wanakusanya, wanasubiri gari ile ambayo inakusanya hiyo takataka wanaipeleka mahali. Jambo lingine ambalo nimechionea, nimeingia referral yetu ya Kisii County Referral Hospital. Nimechionea kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na mgonjwa, nikampeleka. Kitambo nilikuwa nikimpeleka wagonjwa huko, ninaambiwa hakuna madawa nikisaandikiwa na daktari. Nikiingia kwa duka ya kuuza madawa kwa hospitali yetu ndani, nilikuwa napata ya kwamba hakuna madawa. Lakini nilipopeleka mgonjwa wiki moja iliyopita kwenda nyuma, niliandikiwa madawa na hakika nikaenda nikayapata, nikaenda nayo nyumbani. Kwa hivyo kwa hayo ambao maneno mawili hayo ndio nimeona yamekuwa change kubwa katika Kisii yetu hapa, ikiongozwa na ndugu yetu Simba Paulo Arati. Asante sana. Wacha tupate kauli ya mwingine hapo, tutasonga hapa karibu. Hebu tuambie wewe unaitwa nani, kisha tangu gavana Arati kuchaguliwa kama gavana wa kaunti ya Kisii, gavana wa pili, wewe unahisi kwamba kuna mabadiliko ambayo umeona kutokana na uongozi wake? Asante sana. Kwa majina ni Geoffrey Momanyi, au kwa hii jina nyingine hapa town wananiita Mr. Mayai. Ni mkaaji hapa Kisii. Ninaona mheshimiwa His Excellency na Simba Arati ameanza kufanya kazi mzuri. Hata watu wenye amepanga kazi naona wanafanya kazi vile inatakikana, kwa sababu tukiona wakati mwingine tulikuwa ni kama tunaipiwa, lakini saa hii kazi inafanyikana kwa njia ya kuonekana, na sana tunaonelea angalie na kuna kama mabarabara ziliachiwa kwa njia, afuatilie zile mabarabara sitengenezwe vizuri. Zile contract watu walipewa sikaachiwa kwa njia, kama walipewa pesa hao watu wenye walikuwa na contract wafanye hiyo kazi imalizike vizuri, ndio itakuwa vizuri. Mheshimiwa Simba Arati ukifuatilia hiyo kazi
Na tunaona kuna mabarabara hapa taoni, tukienda vijijini mabarabara ni mbaya, lakini watu walipewa kazi hawajakamilisha hiyo kazi. So naomba mheshimiwa, ukiwa hapo ufanye hiyo mipango, hizo mabarabara watu wapite vizuri na maendeleo mengine ifanywe vizuri. Thank you very much mheshimiwa, tuko pamoja. Asante. An gi bwana moro kama katobedo ni en ja Kisii, wanyalo wacho kode dholuo. Nyiswa ni chakre gavana na yiere kaunti ni ma Kisii, mano gavana Simbarati, nyaka sani ineno loch mare chalo nade ki pimo gi mar gavana Ongwae. Chakono gi nyingi. Nyinga en Emmanuel Moguche, aja Kisii, to nasomo Kisumu, ng'eyo dholuo maber. Koro ka wawacho wach ginene, wach Kisii County, ne wayiero wago kura ma wayiero Simbarati kijanwa ka ema tiyo kabisa, en gi teko. To waseneno lokruok moko mang'eny kae, en mane ni wakwaye nikech nyocha o flag off yedhe motero hospital, dispensaries, waneno mano tich moro maber. Nyoro nen gi bed moro, nen giloso gi jo Byrethram board, ne gine ofise kanyo, wanani be wach agriculture oketo number 1. Number 2 en ni sani tich ma en go gima kwae nyocha ne waneno Mabei oseyiero executive ministers gi chief officers gine office, Nyamira be osetimo kamano. Koro wakwaye nikech Simba ni en kijana, en podi en kijana, en gi teko. Nyocha ne en wayiero nikech ne en taya, sani giwacho ni en stima kose transformer. Koro wakwayo transformer ni mond otimnwa tich moro maber kaka oikore kabisa, kendo wahere, waneno ni en gi vision moro maber gi jo Kisii County kae. Gima tek kabisa ni en podi sani oikore, kendo en gi dhao gi jo Kisii, jokuoge, jo mano kwalo county kae. Osiko ko dhao kodgi, oluo kodgi gi jo ACC be gisebedo involved. Koro wadwa kwae ni ka wadhi mbele kae, national government omiwa pesa, Simba nigi vision moro maber monyagero county wani mondo odhi level moro maber. Waneno ka county ma Kisii oting'o jodak mopogore opogore. Ineno ka telo mar Simbarati bende oriwo oganda ma kuonde mopogore opogore e sirikal man. Simbarati nyocha ne waonge ministers. Ng'eni joluo ng'eny kae kabisa, chakre daraja gin gi kura moro mang'eny, gin gi jo timo ala kae, koro gin part of us. Gima nyakwae nikech aseloso gi owadwa moko kae, omigi kata minister moko achiel yawa, mondo joluo be obed represented. Ka gibedo ka minister moro achiel from the Luo Nyanza gi Nyamor, nikech gi nowetewa kae and ne wamiye kura moro mang'eny. Yes. Mano kaka winjo mane chal mar county ma Kisii ko waloso kod oganda mopogore opogore kaluwore kod telo mar Simbarati, gavana mar ariyo mokawo tok gavana James Ongwae mane en gavana makwongo e county ni ma Kisii. Jopiny olero kendo nigi geno kaluwore kod telo mar Arati, ka gigeno ni eti Arati dhi medo riwo oganda duto mantiere e county ni ma Kisii, kendo jopiny medo kwayo ni dongruok omed bedo e kinde ni makoro ji rito mana ni mondo otaj joted migepe modhi tiyo godo e tende. Kata kamano mane kaka chal mar wach nitiere e Kisii kae, kendo ang' naduok ni Cleophas e studio mondo idhi mbele kod chenro mamoko kaluwore kod weche mag tele counties. Erokamano ahinya Crispin Otieno kawuok e county ma Kisii, kendo erokamano ahinya kuom bagono twak e yo moro makare ahinya. Wagoni erokamano ahinya. Koro moge jwang' wantiere kar kae, kendo koro wagon mana erokamano awinjo pachu e county ma Kisumu kanyo. Wachako gi Millicent, oterowa e county ma Homa Bay owinjo mar Ale Beach obayowa nyaka e county ma Migori kuma wayudo mano mar Jo Juma. Kendo wawinjo pachu e county kacha, telo udwaro telo machalo nade, kendo koro nyaka sani gigo makoro wacho motenore gi weche mag thieth, weche mag yiero jotelo mag county, igni ma yiero gigo, ote nitiere mawuoro ka. To mbende kumedo mana wacho ni ojende ni kure e sirkal mag county, mano bende nitiere kar ka. Jogo miyiero kaka jotend migepe, ginto gia kanye, kaachiel koda ka county ma Kisumu kanyo wawinjo ni jal mawuok e apisi, mano gavana mar ariyo county ma Kisumu, ma bende ni telo mar ariyo, Professor Peter Nyang'-Nyong'o, kinde mobiro wuogo we county ma Kisumu kanie lwedo moro makare, kaachiel kod mathoth ma ulosi wechego mag mibadhi manitiere counties. Wariwo gi duto to wawacho ni counties ochomo kanye,
governors gi osetiyo yo machalo nade. Achiedh nade ma governors machon ne ntiere go, ma governors manyien oyudo. Ere kaka gidil kodgi, ere kaka gitieko gi, ere kaka giwuotho kodgi kanyachiel gi jogo duto moyiere county mopogore opogore. Achak kod wendo man gi studio, Daktari MJ Okumu, iwinjo ka arene mono achak bae counties gi duto. Wawuotho e county ma Kisumu, Homa Bay, wachako winjo ma Siaya. Kisumu kacha wadonjo, wakalo Homa Bay, Migori, wadhi nyaka Kisii. Winjo ka giloso, achiedh nade nitiere ma county government machon, kata governor machon ne oweyo. En ang'o monego tim mopogore makoro governors gi nitiere medo mano gi wach mari mogik to wakawo ote to wadhi e county ma Kisumu et Kaveno Sido. Erokamano ahinya. Amor ahinya ka winjo kaka jopiny osebedo kod siso kendo kod geno kendo kod luor kaka governors moncho osetiyo nyaka sani. To kiling kiwinjo kama giwacho gigi duto chandruok magiseneno chalre achala Siaya, Kisumu nyaka counties re. Gima duong' ahinya akwayo jopiny mondo giwe thuolo mondo gine girango jotelo mancha giyiero modonjo ofis kae kaka jogo tiyo kik ginind. Ywak margi mar rem mantiego gima duong' ahinya ma challenges man sirkal mosekalo osebedo ka giywak nu pesa 15% ma ok Nairobi biro ga late. To kubiro late to ok ginyal bedo able mondo giti kodgi maber weche mag dongruok. Wan gi geno na administration modonjo manyien bro address that issue mondo pesa mabiro 15% madhi all the counties obed kabiro on time. Secondly, akwayo jopiny mondo ne philosophy ma the governor mantie sani. Iranyisi kidhi Kisumu nyakwang'e ni Kisumu en sawa Nairobi. Omiyo Kisumu en city to chon in the before at independence Kisumu en kod emene hub maduong' ahinya mar ohala to nokethore diere kamoro kae. Kendo mor ahinya ne sirkal mar nyong'o kod Baba Raila Amolo Odinga kod sirkal manchokno giseduoko Kisumu kendo development manam biashara no chal madhido kotumre maber to Kisumu bro bedo gohala mobile loss of the eastern central business bro bedo Kisumu kanyo. Omiyo walema ahinya ni nyong'o one of the legacy modhitieko o ensure no tiyo kod the county government works through tiyo kod tend chika ngwen Constitution, the County Government Act, the Intergovernmental Relations Act, the Transitional Act, makelo functions mag counties from national nono okethre kapokurumo and tiyo functions mapoko biro i counties more trust no the government mantie sani ma national kotero the functions to pesa bro biro mang'eny nikech ka functions biro to money will follow those functions. And then the other thing manyalo wacho en another challenge manentie other than that one in expectation majo piny nen very high to pesa manyalo address that one is not commensurate. Koro onyalo mana kwayo the governors mantisani mondo gine kaka ohala nyalo bedo ginyalo choko suru to supplement pesa ma 15% mondo gi address the issues mag expectation mag jopiny in terms of service delivery. The other thing and the youth say cry about talents gingo to they are not being addressed effectively. I hope the governors modonyo manyien will pick up the matter from the governors mojo to gima duong philosophy mar makisumen tichtire jo Kisumu wacho to tire mana within city is okay. Because the second now sagi kwayo nyonga mondo tumango within the villages yes Orengo governor Masia beno jokelonwa philosophy mare mar nyalore inawezekana donge omiyo gigo re mancha ntie manjo ka jose aywa mag taxes mang'eny mag yore magango nyalore manifesto onego address that to see nukumancha pemple philosophy okay nyalore philosophy mar Orengo dheto manango kidhi Homa Bay mama wacho nugeno wa hope majo Homa Bay wacho nugin kod rem Homa Bay gimme in totality akwayo niya wamiuru governors ma mukawo tichnigi kaka Homa Bay oseketo proposed cabinet donge jo Homa Bay jo Migori Uchilo be diketo cabinet mare Orengo Siaya osewacho in the next few days obotero names mag proposed cabinet to assembly. Kisii bende urito marge wanyalo migi time 45 days 10 wamigi time up to 60 days at least within 90 days mondo their cabinet obed piny mondo the government ochak tich to gima duong kabisa walemonigi
mondo gibed gikaw joma competent mondo kan gi tich mondo filisos margi odhi mbele maduong' ahinya mondo service delivery rem duto manie counties mawa nyaka Kisii otimre nade odhi mbele. Finally, abro kwayo agonu yero kamano Ramogi kendo next time kan tiena nafasi ayie mondo abi mondo med paro mondo wane kama takwa jodala waduto majoka nyanam no governors mantiege yakwagi in one of their things to do giketie a desk moro mar diaspora, particularly Josiaya, jo Kisumu, jo Homa Bay. Ang'eyo ni jo Kisii osechake because Kisii is a county man called Central Bank other than city because the remittance more diaspora is huge. Amumi akwayo governor maro Masiaya, governor Kisumu, Homa Bay in one of the desks located the diaspora mondo gimi our children madhi kata man kuro sani or address wealth creation kagidubango gitumo remittance yangono in our local counties. Agoero kamana nya kinangenu next time kapon going time puro bedo mana kae daktari agonero kawani mir kod thuolo matwa kod Ramogi TV okinyi makawuono ne okwan kendwa e county ma Kisumu bende wantiere kod wendo kaachiel gi mago bende ang'wa medo kanyo ote mantiere kanyo ka watieko twako okinyi makawuono. Kevin Osedo iwinjo kaka jo county mamoko ne loso kendo okinyi makawuono ang' inyalo mana konowa ni inti winje nade to nyaka sani wechego mag yiero kata gwelo jotelo mopogore opogore gin nade. Ineno kanye county ma Homa Bay nitie jogo mane ogwel to kose gwel gi ng'uru winje county ma Homa Bay kanyo ni jogo mogwel samoro ne onge kod jogo mane timo campaign ahinya county ma Homa Bay. County mamoko bende pok yiero kata jotend migepego odhi timore yo machalo nade. Gima thoth bende mantiere kacha iwacho ni ojende onge thuolo. Inya bedo kaka achiel kuom rawera in kaka rawera samoro yani kono ka podine bracket mar rawera kata kamano miwane wach mari mugi kotenore kod twak mar okinyi makawuono. Erokamano Cleo, ka mede duonda e gima daktari Okumwa wacho en ni jopiny osechiwo kwayo maggi kendo kwayo ma jopiny owacho gin kwayo manyalo wacho ni kare kendo gin very valid. Katiba marwa gi pend chike mopogore opogore omiyowa kako ripo bedni kata appointments kata yiero mitimo e county governments go ripo bedni nitiere. Nyiso ni regional balancing nyaka timi, nyaka ng'i gima waluongo ni chapter 6 leadership and integrity, gik maluwo weche mag mibadhi kata corruption issues ma some of the nominees nyalo bedo godo. Aeto wang'iyo skills, ang'ono mokele mopogore gi konyo gavana mar mondo yiere kata campaign kata pesa ma samoro ne gikonye godo mar mondo gitim godo campaigns gi godo. Ang'ono kendo ma value add kata gimoro ere gima bere kendo ma gikelo manyalo konyo jopiny kaluwore gi telo mar gavana. Kang'iyo weche mopogore opogore kaka iwacho mar yudhe kata jok manigi ng'ol mopogore opogore gi elders, mago gin populace ma nyaka gavana ochom tir mopenjre ni to ere kaka jogi duondgi winjore e tich matiyo ne jopiny kaka gavana margi. Omiyo en gima lich ahinya ni ka wang'iyo for example appointments motim motim Homa Bay, wan gi offices madhi mana 32 ma gavana osiepna Gladys Nyasuna Wanga oyiero nikech en gi 10 CCs mago gin jotend migepe mopogore opogore, en gi advisors 11, en gi gimiluongo ni governors delivery unit ji 4 kod ji 6 bende mantiere kacha ma tiyo tich mopogore. Koro kiriwo gi te gin ji 32 to koro ipenjore ni to kara aspiration mar office of the governor cha ne en ang'ono. Omiyo magi bende gin gik madware ni sama governors timo yiero mag jogo motelo ne migepe mopogore opogore to gipenjore ni to is it quantity versus quality kose en ang'ono ma ng'eny jogo mantiere office value mane magi add manyalo miyo mondo manifesto mar gavana kaluwore gi dwaro mar jopiny mondo ochopi. Otherwise ago erokamano nikech afil ni counties wa mag Luo Nyanza dhi maber kendo gima dwa kwayo jopiny en ni wa exercise gimiluongo ni accountability, nono kaka gavana tiyo
waketre ure networks mopogore opogore sectors ma wawacho ka e thuolo ma wantiere godo influence kendo nono kaka tich tiyore e counties mopogore opogore. Goro kamano bende nikech governor ma home of revenue cash monies ma ichulo kata kama tatu kalo timi ng'ato pesa ni apani is one of the ways ma walalo godo pesa ka wanyalo timo digitization nyalo konyo counties wa otherwise ro kamano kuom thuolo machalo kamae. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedh joka nyanam. Erokamano ahinya Kevin Osido kanie kaunti ma Kisumu kod thuolo matwa kodwa Ramogi TV okinyi ma kawuono kachal kod wendo mane wantiere go e studio Daktari MJ Okumu agoni erokamano ahinya elo Ramogi TV jogo duto manoketo chero biro ne yo makare wagono erokamano uduto thuolo mane wayudo ote oro ote mang'eny ahinya to nyaka sani wagono mana erokamano nimar ote ma wuoro giduto wayudo gi yo makare. Christine Tanasha, Beatrice Yauma, Minzonia, Danuso, waka Sylvia Owaga awacha nyanga maka pio jago katuma ote marucho pokae Prince Mandela Jr. wayudo giduto kendo kwa somo gisani wabiro thuolo machielo mar somo gi nyinga Cleophas Oloch elo Sharon Ongao kod Joyce Oduor director jomak duol jomak picha jogo duto mano keto chenro biro yo makare nyaka jogo ma TX makoro wacho ni sani watieko chenrowa kendo koro wawuok ka sani wago nuero kamana nyakom keto chenro bedo yo makare oriti masani meneno Ramogi TV.